mar adundo kata cardiac arrest ema okelo tho mare. Wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit. Bende pod wamedo tudore kod jofwambo magwa mayudore kod gwenge duto mapacho kae mar mondo mi wawinjane kaka jopiny bro bedo kaparo mosenindo Raila Odinga. Bende pod antiere kod wele studio kae Oscar Omondi jalonyo weche mag siasa kachiel kod Michael Agwanda jalonyo weche telo. Kapok ne wadhi e counties magwa Oscar ngisini mag paro moro kanyi temo leronwa kochakore higa mar 1980 kod ariyo. Oscar. Ngisini siasa mar Raila kawatimo analysis mar ngimane kod donyo ma Kenya kae notimo gik mang'eny ahinya. One, Raila of late mosebedo ka sasa ma piny ni dhi kag ma piny ni dhi bedo miluongo ni collapse state. Though Agunda wacho ni at the brink, kawane brink makoro wadhi lwar chande. To everybody jite ng'iyo to Raila wacho ni. The first brink mane wachope ne 1982. 82 ne wan miluongo ni 82 coup mane wan kod Ezekiel Chukagiri. To Raila was accused ne ene mano mastermind gino. Bano make bano bedo charged gi treason. Kano bedo charged gi treason to dake jela higni auchiel from 1982 to 1988. Kada 1988 ni kane no bedo released at the plea of Oburunyocho wache lien Dalmas. Nikane gibe mdu Raila ginene tomo ino oru Dalmas giri ndi uru ngis Ramogi ni owachi ni oonge wachi gi Moi nyaparo mbaka moburu ne goyo lien Dalmas chande. To kano timre kamano Raila no bedo released 1988 a detention ginene jela mano no bedo charged the same year. Mano no bedo charged bedo released in February. Higano towards end of that year kendo no duogo make ko bedo make kendo chako agitate for democracy. But that no bedo released for only 5 or 6 months. To make kendo to make kendo ko bedo detained any okibed charged the court. Detained any imaki to onge makosa koromitimo. Chon chande kapok no biro kod sheria manyien ni ne wan kod detention law. Detention law en ang'o? Detention law en ni nyalo maki ka president ohero. Wasonga si Deo Giri no mak, Jaramogi Odinga no mak detention, Ngugi wa Thiong'o be no bedo detained. Ni bedo detained en ni maki amaka tokteri e doho. Itwe ya kamoro. Naka chieng' moro kendo nitie gimiluongo ni presidential pardon. Ni president kendo chiwo to wacho ni koro gole uru. Koro Raila no bedo detained. To bedo detained dwe mar auchiel 1989. Mobile obete detention for 2 more years. Koro kigo kwano ndalo mar Raila ne no mak gin 8 years kamae. Ko struggle for democracy ma Kenya. Koro kochopo 1990. Iga mare mi achiel prochiko 1990. Raila koro no feel ni nyaka bed ni there was miluongo ni assassination attempt. Nidwa tem kaungi mane gi sirikal mar former president Moi. Nikech ose make koro dirio obedo arrested, obedo charged gi treason. Then koro kendo